Winjo pachi ariyo adek auchiel nono e kaka inyalo yudo. Jatend piny Kenya William Ruto golo siem mager ne jood bura mag komiti mag od bura makwayo asoya kuom jotend kaunti kata apisas mamoko mag sirikal ni eka gindik ripot maler e wigi. Ruto ne olose e kaunti ma Homa Bay kama nochopo mar yawo ayanga romo mar 12 mar tend loch gwenge. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Kaolosi kinde yawo ayanga nyasi mar 12 mar loch gwenge kaunti ma Homa Bay. Kae ma jatend piny William Ruto owuok mager kod jo od bura. Gin jo kanyo mag komiti ma report yango ni kwayo mit bilie kata asoya mondo godho gi bor. Kinde mag governors kata jotend migepe igoro mongirore kombe mag bod mag riwruoge mag saga mamoko ochopo nyim komiti go. I also must say the legislature must also be held to account, because there is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament. Ruto okoni entim mamieno chilo kum jo od bura machiko lwetgi mondo chwadgi omenda eka gindik lipot mamuol manyalo moro jok mochopo nyim komiti mag od bura go mondo ketgi orindi maliet e wi weche mag miwadhi kod kauting mag apisege. It cannot continue to be business as usual. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports, or to look the other way for what is happening in either the national government or the county government. All of us must act together. Ikideno, bende Ruto okwayo mondo do rang matut jok machopo mar kwayo barua magengo meko margi. Samo yodgi kod ketho man de michwal gi doho kata makne gi bura. We have innovation that is only available in Kenya that allows a corrupt person or somebody who has stolen public resources or somebody in breach of law not to be prosecuted. Something called anticipatory bail. Somebody who has stolen public funds and then goes to court and gets something called anticipatory bail makes it impossible for such a person to be arrested and prosecuted. This is a matter I hope our friends in the judiciary would help us answer. Bedeo yango ni MCS koro nyalo bonjo ni mar machiegni ni odhi keto koke chik machiwo thuolo ne MCS yudo aheri margi mana kaka jo od bura mamoko to ka gisetiyo. Ruto bende oketo koke chik machiwo thuolo ne county assembly e bedo kod teko mag omenda mag tayo tije mag county assembly. Members of county assemblies can breathe some fresh air, that they do not have to work under the direction of the county executives. But I have also told you that use that independence for the good of the people. The county assembly's pensions bill has already been passed by the Senate, that in the next couple of months, I will be signing into law the county assembly's pensions bill into law, so that county assemblies will also have pension, just like members of parliament. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Higni 12 nyaka ne tend loch gwenge chakre pacho ka en okenge mathoth osego gi counties. To kata kamano, ywak nitiere ni thoth chenro ma nengo gi romo